Amina. Amina. Yesu omi duong'. Yesu atukuzwe. Nyasaye ber. Mungu yu mwema. Nyinge omi duong'. Jina lake litukuzwe. Ting'e malo molo nying duto. Limeinuliwa kuliko majina yote. An ka kuom dakika matin. Niko hapa kwa dakika Nikech chache, misumba Nyasaye osewir. Maana mtumishi wa Mungu ametiliwa mafuta Madwa kelo wach mangima. Atakayeleta neno lenye uhai Kendo injili maratipo. Na injili ambayo ni kubwa An sana. Bende an ja injili. Mimi pia ni mwanainjili, To injili mayalo lakini injili nayohubiri bende ne injili mar Yesu Kristo. Pia ni injili ya Yesu Kristo. Ei Nyanza wa ka Katika maeneo yetu ya Nyanza, Nyasaye nobironwa. Mungu alitukujia. Nyasaye mar Israel Mungu wa Israeli nobiro e piny Nyanza ka. Alikuja katika maeneo ya Nyanza. Historia wawinjo ni koa gi Uganda. Historia tunapata kwamba alitoka akitoka sehemu za Uganda. Ema teko mar Roho Maler nodonjo go e Nyanza ka. Huko ndipo nguvu za Roho Mtakatifu ziliingia nazo hapa Kendo Kenya. wuonewa manokwongo yudo warruogni Na babu zetu walipokea wokovu kututangulia, mapod italo nyaka sani. Ambao majina yao bado natajwa mpaka sasa. Kamoting'o Wachara wuon Ong'any. Watu kama Wachara mwana Ong'any. Kamoting'o jaduong' Silas Owiti. Watu kama Sila Owiti. Kamoting'o thuondi madongo kanyal kwano gi te. Wale ambao ni mashujaa wakubwa ambao siwezi kuwataja Mane wote. teko mar Nyasaye Alan Kairo. Watu kama Alan mwana wa Iro. Manokwongo yudo ng'uono. Ambao walitangulia kupokea neema. Nobiro gi injili makakni. Walikuja na injili nayo waka moto. Injili mar hono gi ranyisi. Injili ya miujiza na ishara. Gi tije madongo. Na matendo makubwa. Mabe koro waneno kolwar kuom yawuotwa masani. Ambao tunaona sasa yameanguka kwa wana vijana wetu wa sasa. Pod ok uneno injili gi tekone. Baada hamjaona injili kwa nguvu zake. Injili koro eka biro. Injili ndio bado inakuja. Injili ma en teko Nyasaye. Injili ambayo ni nguvu za Mungu. Injili ma en kifungu mar Nyasaye. Injili ambayo ni funguo wake Mungu. Injili ma en nyalo mar Nyasaye. Injili ambayo ni uwezo wake Mungu. En kore kodwa timo gik madongo Nyanza ka. Sasa hivi tunataka kutenda makuu hapa Nyanza. Weche mane wawinjo. Maneno ambayo tuliyasikia. Wawinjo ni pudhe ne wuotho. Ambapo tulisikia kwamba viwete walitembea. Joma ne muofni ne neno. Na vipofu wakaona. Kendo Nyasaye ne waro ji. Na Mungu alikuwa anaokoa watu. Kendo nochango ji. Na kuwaponya pia. Nikech tije mane Nyasaye otimo ndalono. Matendo aliyotenda Mungu wakati huo. Emomiyo kawuono wan ka. Ndio maana tuko hapa leo. Nikech nochakore gi chien. Maana alianza kule nyuma. To Nyasaye biro gi tieng' ka tieng'. Na Mungu tenda kazi kupitia kizazi kimoja hadi kingine. Wuonewago. Na hao baba zetu. No concentrate weche adek. Walitilia manani mambo matatu. Ne gi concentrate wach miwacho ni warruok. Walitilia mkazo wokovu. Ni ng'ato nyaka war. Kwamba mtu lazima aokoke. Kendo nyaka ng'ato ful richone. Na lazima mtu aungame dhambi zake. Warruok nopuonji. Wokovu ulifundishwa. Ma ji nowar. Mpaka watu wakaokoka. Ma joluo nowe bilo. Mpaka hata wajaluo Joluo wakachana nowe na lamo dhuma. chieng'. Wakachana mambo ya Joluo nowe kimataifa. lamo nyaka thuonde. Wakati hata kuabudu nyoka. Ma warruok odonjo ma juogi olal. Na wokovu kaingia na vinyamkera vikatoroka. Sani kata nitie juogi. Sasa hivi hata kama kuna vinyamkera. Nitiere juogi ma wasiwasi. Una vinyamkera dhaifu. Duong' odog na mina. Tukufu kwake amina. Ing'e ni ka ijakorwa kanyo in imiya miya mina ka gima imiya ka Kama uko upande wetu mali hapo sema amina. Haleluya. Haleluya. Imiya ariyo, imiya adek, imiya ang'wen taheri sana. Utanipatia mina 1 2 3 na nitakupenda sana. Duong' odog na mina. Utukufu kwake amina. Juogi nodhi. Basi vinyamkera Juogi vikaenda. mane sandowa. Mapepo ya kasuma yalikuwa yanatutesa. Gi anyuolawa. Na hata ukoo zetu. Nowewa. Wakatuacha. Eka gichako giyalo wach mar ariyo. Wakahubiri jambo la pili. Ni ng'ato nyaka pong' gi teko mar Roho Maler. Kwamba mtu lazima ambao mnayaona. Ok nyal timore ka onge teko mar Roho Maler. Haiwezi kufanyika pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Ne giwacho ni onge warruok. Wakasema kwamba kuna wokovu. Mawuotho maonge Roho Maler. Wokovu haujakamilika bila Roho Mtakatifu. Warruok dhi gi Roho Maler. Wokovu unashikamana na Roho Emomiyo Mtakatifu. kata otieno ni. Ndio maana hata jioni ya leo Ibiro pong'i gi Roho kidwaro. Utajazwa na Roho ukitaka. Nikech gik moko ariyogo wuotho kamoro achiel. Kwa maana hayo mawili yanatembea kishikamana. Duong' odog na minawa. Tukufu kwake amina. Haleluya. Haleluya. Jowetego nochako puonjo wach mar adek. Hao ndugu wakafundisha jambo la tatu. Miwacho ni chang. Ambalo ni uponyaji. Nie warruogni. Ya kwamba katika wokovu. Nyaka change ng'ato. Lazima mtu ataponywa. Duong' odog ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Adwa ni winja. Nataka unisikie. Ajogi ginochung' ka ni gin gigona firimbi ni we. Hawa wamesimama hapa wananipigia firimbi niache. Nikech ok anaketh injili owadwa. Sababu sitaharibia wakati injili ya ndugu yangu. Nitie lane na maringo go. Mimi pia niko na mkondo wangu ambao nakimbilia. Duong' odog ne Yesu. Utukufu kwake Yesu. Chang Uponyaji kaluwore gi wuon go ambao unatokana mwenzake. Nowacho ni chang Walisema kwamba en uponyaji mkati mimiyo nyithind piny ruoth. Ni mtoto wa, ni mkate wa watoto. Dhako moro nobiro kuom Yesu. Kuna mama aliyemwendea Yesu. Nobiro ka oywagore Alienda akilialia ka en gi nyathine matuo. Akiwa na mtoto wake alikuwa mgonjwa. Nodwa ni Yesu ochang nyathino. Alimtaka Yesu amponye huyo To bintiye, ne ok en ng'ama owar. Lakini hakuwa Mwisraeli. Omiyo nowacho niya Akamwambia kwamba ni ruoth, ya kwamba Bwana, ayie chamo ng'injo. Nimekubali hata kula makombo, Miya kata ng'injo. Nipatie hata makombo. To Yesu nodwoke Na Yesu akamjibu ni gik malwargi ya kwamba makombo yanayoanguka gik michamogi na yale ambayo yanaliwa mag joka ruoth. Ni ya wafalme. Tiende ni gima nodwarono Kile ambacho alikuwa akitaka belongs to the children of God. Ni cha wale ambao ni watoto wa Mungu. Kawuono kiyie gi Yesu, Leo ukimwamini Yesu, chang iyudo automatic uponyaji utapata moja kwa moja, because it's part of the Lord. Maana ni sehemu ya ujumbe huu. Owetego noyalo wachno Ndugu hawa walihubiri neno hilo to gigike kanyo. Na wakafikia hapo. Koro joma wuotho Sasa walikuwa wakitembea, wuotho nowara wanatembea wameokoka, ochanga nimeponywa, opong'a gi Roho Maler. Nimejazwa na Roho Mtakatifu, Owara nimeokoka, ochanga nimeponywa, opong'a gi Roho Maler. Nimejazwa na Roho Mtakatifu. Ne giwe wach moro Waliacha jambo jingine mane bende ambayo pia koro wayaloga monde sani. Tunahubiri sasa hivi na monde. Haleluya. Haleluya! Oyala Oyala ambiyo ambio joyalo moko na ubiri wengine oyala yala musalaba wahubiri tu msalaba, to wan gi owadwani lakini mimi na huyu ndugu yangu wayalo Monde, gimiluongo ni piny ruoth. Tunahubiri kinachoitwa ufalme. Haleluya. Haleluya! Waluongo gimiluongo nang'o? Tunahubiri kinachoitwa nini? Waluongo Ufalme. gimiluongo nang'o? Tunahubiri kinachoitwa nini? Mane Ufalme. Injili Hiyo ndio Injili, ma Yesu owacho ndio Yesu alisema ibiro yal ya kwamba itahubiriwa kapok obiro. Kabla yeye kurudi. Tiende nang'o? Maana yake ni nini? Yesu nie harakati Yesu ako kwenye harakati mar loso ji joloch gi joteko gi jomwandu gi jomoko ya kuwafanya watu wenye kumiliki, wenye kushinda, wenye mali, matajiri. Daka winj kigone amen. Sisikii kama unasema amina. He. Iwinjo? Unasikia? Jogi ok wayalre ok waywarego. Hawa tuvutani nao. Magi jo musalaba. Hawa ni watu wa msalaba. Kama nogure ruoth. Mahali ambapo Bwana alitundikwa, Kamoting'o chang palipobeba uponyaji, jomotwe wale ambao Golo ura. Na inatoa uponyaji, inatoa ujinga. Ah! Ah! To wan Lakini sisi wayalo piny ruoth. Tunahubiri ufalme. To wan e team adi? Lakini tuko katika timu moja. Eh? Eh, Aye? eh. Be ng'ato winja? Je, mtu ananisikia? Koro wawuo mos. Sasa wacha niongee polepole. An nowara Mimi niliokoka ka an gachiedh nade kama niko na mahangaiko sama chal kama wakati kama huu, saa kama hii, ewi Kondele. Pale Kondele. To nowara Niliokoka ka jochiende kama mapepo madalawa mapepo ya kwetu nyumbani oramona yamekataa nok abed gi nyathi. Kwamba siwezi kuwa na mtoto. Jochiendego Mapepo hao kata ne giluwo jaoda sijui kama walimfuata mume wangu. Yesu emong'eyo. Yesu ndiye anajua. Kata ne giluwa Hata kama ni mimi ndio Yesu walimfuata, emong'eyo. Yesu ndiye anajua. Chieng' nolerna kachopo e dala. Siku moja ataniambia nikifika kule nyumbani. To gima ang'eyo ni nok anyal bedo gi nyathi. Ninachojua ni kwamba singeweza kupata mtoto. Nyithinda ang'wen Watoto wangu wanne odhi e lo. Walizikwa. Nyithindo mahero manyuolo mabeyo. Watoto niliowapenda, niliowazaa vizuri. Kanyuolo moro Nikimzaa mmoja, moro no be tho huyo pia anakufa. E osuptal kuma nadhiye General. Hospitali ipoenda kule General, Ei osuptal kanyo hapo ndani ya hospitali mantiere no mahali ambapo likuwa ei ward duong' opong'o mine gi nyithindo. Katika wodi nzima kulikuwa na wakina mama na watoto. Nyathina en Pauline Achieng'. Mtoto wangu ni Pauline Achieng', Ja, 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 ja wigi 2. Ako na majuma 2. Kare nitie Pauline moro kanyo. Kumbe pia kuna Pauline mwingine hapo. Otieno sa 10 ka wanindo. Ilipofika asubuhi alfajiri saa 10 Nurse tukilala, obiro chuowa sindan. Basi nasi akakuja kudunga sindano, Toluongo. Alafu akaitana Pauline. Pauline. To an awinjo mana Nachieng'. Mimi nikasikia Chieng', Tawacho ni an ka. Nikasema niko hapa. Kung'e masira mar tuo. Nataka mjue dhiki ya ugonjwa Keto we klas achiel. inaoweka katika darasa moja. Ayie ni an ka. Nikakubali, nikaitika kwamba Kare niko hapa. ma yie Na nilipokuwa nikiitika, a oluong Pauline moro. Ni Pauline mwingine ndiye alikuwa ameitwa. Yath ma nas dwa chuo nyathina ni. Dawa ambayo yule muuguzi anataka kumdunga binti yangu, Naluwoga instruction mar doctor. Alikuwa anafuatilia maagizo ya daktari. Ochuoyo nyathina ni sindan mar jahigni 5. Akamdunga huyu mtoto wangu dawa ya mtoto wa miaka To 5. nyathina ni to jawigi 2. Na huyu mtoto wangu alikuwa na majuma 2. To ka koro nyathi dwa tho, Na sasa mtoto alipotaka kukufa, owacho ni kare nyathini ng'a? Akasema kwamba huyu mtoto ni wa nani? Tawacho ni Achien. Nikasema huyu ni Achien. Jochiende noluwa nyaka e ward. Mapepo alinifuata hadi kwenye wodi. To koro awacho ne doctors, Nikawaambia wale madaktari ma to osetho. Ya kwamba huyu amekufa. Gola uru. Muniruhusu niende. An ng'ama odhier. Mimi ni maskini. Adhiyo. Niruhusuni niende. Othoka. Akifa hapa, Kaka bro timora akia. sijui nitafanyaje. Amonde owadwa. Amonde ndugu yangu. Ndalo mo nyathina notho. Wakati ambao mtoto wangu alikufa, E stage moro. Kwenye kituo kingine. Mabarogo ka watna. Alafu nikaenda kwa jamaa yangu. Watna nokwera ni kik aywagi. Jamaa yangu akaniambia kwamba nisijaribu kulia. Arita dhi aywak kachopo dala. Ningojee nini nilie nikifika kule mashambani. Nyathina ma wuoyi. Nalikuwa mwana mwana. Awuotho kilomita 11. Nilitembea kilomita 16. Ka joluo wacho nok lok maiti. Wale wajaluo wakisema kwamba maiti uli nayo. Aola dwa loko koni. Ya ubadilishi maiti, nimeweka Giwacho upande ni huu. ok inyal loko. Wakasema kwamba huwezi kuweka kwenye Kiol bega lingine. tiketo piny. Ukichoka unaweka chini. Tiyweyo. Na unapumzika. Chak ikete goki. Unabeba tena kwenye mabega. Mating'o nyathini. Nilibeba huyo mtoto. Iya bende nigi moro. Na niko na ujauzito mwingine. Hey! Ne wadhier marach. Tulikuwa maskini oe hahe. Koro awacho ni we aura chak chon. Nikasema niacheni nianze mapema. Nachako chon gi nyathi gi besen e wiya. Nilianza mapema na mtoto pamoja na beseni kwenye kichwa. Kane achopo chokruok kama. Nilipofika kwenye mkutano kama huu, Awacho ni an ng'ani tadwa wuoyogo. nikasema kwamba huyu mtu nitaongea na yeye. Ni an mana timo ne ang'o? Nilimtendea nini? Madiang' osanda malich kama. Niteseke hivi? Nyathi ma nus mothore mana keto piny. Mtoto huyo ambaye alikuwa amekufa nusu nikamlaza chini. Aywak karaura. Nililia kama mwenye upunguani. In ber ber ithagori idhier. Wewe afadhali ni maskini unateseka. Tisayi gi warruok. Na unabembelezwa uokoke. Gimoro koromo ng'ato. Kitu kama kimemtosha mtu. Ibiro ywak makata ji dhi. Utalia hata kama watu wanaenda. Aywak karaura. Nililia kama mwenye afkani. To ka ywak oroma. Na nilipomaliza kulia, Yalo nowacho ni chikiti. Mhubiri akaniambia tega masikio. Yalo dwa yalo. Mhubiri anataka kuhubiri. Eti ka warruok. Upokee wokovu. Koro adok chien. Sasa nikarudi nyuma. Mondo akaw nyathi. Ili nimchukue mtoto. Ayudo ka nyathi nyiero. Nikapata mtoto akicheka. Awacho nang'o? Nikasema nini naona? Lwete ni. Nikajaribu Lwete mkono. otegno. Nikapata mkono uko na nguvu. Alodho thuno mara moja. Nikamnyonyesha mara moja. Nyathi omako thuno. Mtoto akashika titi. Awacho ni yawa. Nikasema kwamba jamani, En adier. ni kweli. Nyathi ni ngima. Huyo mtoto amepona. Nabet mos kawinjo warruok. Niliketi chini nikisikiza wokovu. Kapok oluong ng'ato. Kabla mtu yeyote kuitwa. Nadhi kenda. Nilienda peke yangu. Awacho ni Yesu waran jaricho. Nikasema Yesu niokoe mimi ni mwenye Waran dhambi. jaricho. Niokoe mimi ni mwenye dhambi. Ruoth nowara. Bwana kaniokoa. To ka Ruoth osewara. Na kisha niokoa. Koro adong' gi weche ariyo. Nikabaki na mambo mawili. Ayudo warruok. Nimepata wokovu. Ayudo chang. Nikapata uponyaji. Jayalo wachona niya. Mhubiri akaniambia, Roho tiluongo. Roho utamwita. Luong Roho. Mwite Roho. Luong Roho. Mwitie Roho. Omera. Wenzangu. Jaduong' Owiso noridonwa. Wewe mzee Owiso alitukazia. Ating'o malweta. Nikabeba mkono. Roho maler, Roho maler, Roho maler. Roho nipe Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Biro ne ng'ama dwaro. Roho anakuja kwa yule ambaye anataka. Apong'. Nikajazwa na Roho. Koro adong' gi wach mar adek. Sasa nikabaki na jambo la nne. Mar ang'wen. Jambo la nne. Dhier mok sweki. Umaskini ambao usongi. Nikech jayalo nika. Maana mhubiri ako hapa. Agoye matin taweyo. Na nasema tu kidogo alafu nawacha. Dhier masweko. Umaskini ambao usongi. Warruok. Uokovu. Ma Yesu miyi. Ambao Yesu anakupa. Warruok. Uokovu. Nono. Ni bure bila malipo. Wach ni warruok nono. Sema uokovu hauna malipo. Be iwacho? Je, umesema? Warruok en ang'o? Uokovu hakuna malipo. Change en ang'o? Uponyaji pia hakuna malipo. Pong' gi Roho Maler en ang'o? Kujazwa na Roho pia hakuna malipo. Kiyudo ng'ama ochaji gik moko adek go. Ukipata mtu ambaye amekulipisha vitu hivyo vitatu, ng'e ni mano jayalo bandia. Ujue kwamba huyo ni mhubiri bandia. Ah, mano jayalo bandia. Huyo ni mhubiri bandia. Gik moko adekgo Vitu hivyo vitatu iyudo nono. Vinapokelewa bila E malipo. kitabu mar Luka, Katika kitabu cha Luka, andeso matin tatieko. Na guzia tu kidogo alafu naacha. Nadhi lemo kapenjo Nyasaye wachni. Nilienda kuomba nikimuuliza Mungu jambo hilo. To ruoth nowuoyo koda Bwana kaninenea ni gima miyo joluo sandore mogik kinachofanya Wajaluo wanateseka zaidi, pok ging'e ni Nyasaye ma warogi ni hawajui kwamba huyu Mungu ambaye anawaokoa e Nyasaye ma jamwandu. Ndiye Mungu pia wa mali. Amen. Amen. Kaka Nyasaye miyi mwandu, Vile ambavyo Mungu anakupa mali, onyalo miyi kaka omiyi Roho Maler. Anaweza kukupa vile ambavyo anakupatia Roho Mtakatifu. Mondo Nyasaye omiyi mwandu, Ili Mungu akupe mali chalo gi 1 + 1 is equal to 2. Ni kama kuongeza moja kwa moja ambayo ni mbili. Ang'o ma Nyasaye dwaro? Ni kitu gani anachotaka Mungu? Jati Nyasaye somnago. Tunasoma katika Luka 16:9. Ah, we kanyo gibiro luonga kenjo dhi na 11. Wacha tuende katika 11. Yesu ema koro wuoyo. To wuoyo gi joma luwe. Yesu sasa anaongea na wale wanaomfuata. To wachonegi niya. Som gi dholuo. Inasema hivi, emomiyo ka ok usebedo jadiera kuom mwandu ma ok ni kare mag pinyni, koro ng'ano ma digenu kuom mwandu madier? Dhi adhiya. Koso ka ok usebedo jadiera kuom mwandu ng'at machielo, koro ere ng'ama dimiu mwandu uwegi? Dhi adhiya. Onge ng'at manyalo tiyo ni ruodhi ariyo, nimar dosin gi moro to ohero machielo, kata domi achiel luor to ochayo machielo. Kamano. Omiyo ok unyal tiyo ni Nyasaye mi kendo uchak uti ni mwandu. Wegi kanyo. Kanyo matin ema lero taweyo. Nafafanua kidogo halafu naacha. Yesu ema wuoyo no. Yesu ndiye anayeongea, Jal ma waro ji kani. Anayeokoa watu hapa. To wacho niya. Anasema kwamba Owuoyo niya. anaongea hivi. Gi kisungu to mit ndi. Kwa Kiingereza kinafafanua vizuri Owacho ni ka ng'ato ok nyal bedo jadiera ya kwamba kama mtu atakuwa mwaminifu kuom mwandu mag pinyni, kwa mali ya ulimwengu, tiende ni gik momiyi, ni vitu ambavyo amekupa, eh? Eh? Gik motimo ang'o? Vitu ambavyo amefanya nini? Gin gik ang'o? Ni vitu vya Piny. Dunia, vitu vya ulimwengu. Tem ane ka gima iyudo wachono. Hebu jaribu kuelewa neno Ka hilo. ng'ato ok nyal bedo jadiera Kama mtu hatakuwa mwaminifu kuom mwandu mar pinyni, kwa mali ya dunia hii, ere ng'ama nyalo bedo ne mang'won ni nani atakuwa mwaminifu kwake to gi mwandu mar adier? Kwa mali ya kweli? Tiende ni e pinyni Inamaanisha kwamba katika nitie dunia mwandu mar piny, kuna mali ya dunia nitie mwandu madier. Na kuna mali ya kweli. Amen. Amen. Mwandu mar pinyni Mali ya ulimwengu Nyasaye miyi Mungu anakupa kapok ing'eye maber. Kabla hujamjua vizuri. Amen. Amen. Omiyi. Anakupa. Omiyi amiya kanyo. Anakupa tu. Omiyi ma, omiyi matin. Anakupa kidogo. Ok omiyi mang'eny. Hakupi nyingi. Pinyni ok omiyi mang'eny. Ya ulimwengu hakupi nyingi. To gima Nyasaye biro ng'iyo. Na kile ambacho Mungu atatafuta, How do you handle what he has given you? Unashughulikiaje kile ambacho amekupa? How do you value what he has given you? Unathamini kwa namna gani alichokupa wewe? Namba ariyo. Kitu cha pili, Yesu wacho niya. Yesu akasema, Onge ng'ama nyalo lamo ruodhi adi. Hakuna anayeweza kutumikia mabwana wawili Moher gi te. Na awapende wote. Obiro sin gachiel. Atamchukia moja Obiro hero moro. Na kumpenda mwingine. Ang'o ma ruoth ne wacho? Alikuwa anasema nini Bwana? E kind piny gi polo. Kati ya mbingu na nchi Nitie mana ruodhi ariyo kende. Kuna mabwana wawili peke yake. Ji mang'eny Watu wengi paro ni jachien wanadhani kwamba shetani en ruoth. Ni bwana. Let me prove you wrong. Wacha nikwambie kwamba wewe ni unakosa. Jachien noma cheo ne chon. Shetani alipokonywa cheo chake kitambo. Jachien nobedo demoted. Shetani alidunishwa cheo 2000 years ago. Miaka 2000 iliyopita. Kama ruoth nomaye kifungu. Wakati Bwana alipokonya ufunguo Mogwe siandane. Na akampiga mateke kwenye makalio Moriembe. Na akamfukuza. Moringo kodhi. Akatoroka kienda. En ng'ama onge gi gimoro. Ni mtu asiye na kitu. Oonge go. Hana chochote. Yesu. Yesu Ok nyal make a mistake. Hawezi akafanya kosa Mondo oluong jachien ni ruoth. La kumwita shetani bwana. He is the only king and the only Lord. Yeye ndiye mfalme wa pekee na Bwana wa pekee. Duong' odogno sana. Tukufu kwake hosana. Jachien. Shetani. Yesu luongo ni an enemy. Ana Yesu anamwita adui. Iluonge nang'o? Anaitwa nani? Jasigu. Adui. Mano emomiyo Ndiyo maana omiyowa weche adek. Ametupatia mambo matatu. Wariembe, Tunamfukuza, watweye, tunamfunga, ah, alafu wariembe nying ng'a? Tunafukuza kwa jina la nani? Wariembe nying ng'a? Tunafukuza kwa jina la nani? Wariembe nying ng'a? Tunafukuza kwa jina la nani? Wariembe nying ng'a? Kwa jina la nani? Kanisa, wariembe nying ng'a? Tunafukuza kwa jina la nani? Kata kamibeteno, Hata mahali wach umeketi, ni weya e nying Yesu. Mwambie niache kwa jina la Yesu. Oloye. Ameshindwa. But ruoth kelo wach machielo. Lakini Bwana aleta jambo jingine, Ni gima koro olokore ruoth ya kwamba kila ambacho sasa hivi kimekuwa Bwana en pesa. Ni pesa. Mane ruoth ka. Huyu ndiye Bwana hapa. En emotamo jolemo lemo. Yeye ndiye amewazuia waombaji wasiombe. Kiny en Sabato. Kesho ni Sabato. Ibiro yudo ka pesa oketo ng'ato. Utapata pesa imemweka mtu. Nomondo sa 9 Kibuye. Ya kwamba anarauka saa 9 alfajiri akielekea Nodhi Kibuye. manyo pesa. Ya kwamba anaenda kutafuta pesa. Ne kaka pesa oloyi. Hebu ona vile pesa imekushinda. Dak iwuok e sa 9. Mbona usitoke saa 9 Nidhi alfajiri? manyo Yesu. Ukienda kumtafuta Yesu. To gine kihero pesa. Tunaona ukipenda pesa. Molo Yesu. Kumshinda Yesu. To Yesu wacho niya. Na Yesu akasema, Pesa gi tekone te. Pesa na nguvu zake zote. Kikao. Ukichukua. Mikete bwo tiende. Na ukaweka chini ya miguu yake. Eka en. Ndipo yeye Omiyi teko. Atakupa nguvu. Mar yudo mwandu. Ya kupokea mali. Nikech ong'eyo. Maana anajua. Ni pesa ok bi chieni. Ya kwamba pesa haitakutumia vibaya. Pesa isekete bwo tiendi. Maana umeweka chini ya miguu yako. Ere ng'ama owinja? Ni nani ambaye ameelewa? Ah, ah, diting'o ma lweti nus, ere ng'a owinja? Ni nani ambaye amenielewa? E dier joma owar ka. Kati ya watu ambao wameokoka. Amonde ni ema koro apiem go. Amonde ndiye nashindana naye. To be koko tang' abo kale ka ng'ama ochung'. Na sipo tahadhari nitampita kama mtu ambaye amesimama. Wan ne joma ne ofuothore marach. Sisi ni watu ambao walikuwa maskini mno. Kane owachnwa ni mondo wa trust Ruoth gi gima wan go. Tulipoambiwa kwamba tumwamini Bwana na kile tulicho nacho, Wagolo. Tukatoa. Nyasaye ochako lokonwa ngima. Mungu akaanza kubadilisha maisha yetu. Wa demonstrate ni pesa ok olowa. Tukadhihirisha kwamba pesa haitutawali. Amiyi characteristics ariyo tatieko. Na kupatia sifa ama mambo mawili kuhusu pesa alafu namaliza. Pesa ok ohero ng'ama pande. Pesa haipendi mtu ambaye anaificha. Kineno ka ng'ato nigi tuono mar adek. Ukipata mtu ambaye ana mafurushi matatu, Ma kodwa golo pesa, ambapo akitaka kutoa pesa, to ogolo namba achiel. Anafungua zipu ya Kodhi ofuko kwanza. namba ariyo. Naenda kwa zipu ya pili. Eka odhi e namba adek. Na kufika kwa zipu ya Ng'ano tatu. biro dhier nyaka chieng'. Mtu huyo atakuwa maskini milele. Nikech characteristics, yani pesa dwaro ng'a, pesa dwaro ga nyisore. Tabia ya pesa ni kwamba pesa inataka kujionyesha. Ma kipande to ringo weyi. Ukianza kuificha inakutoroka. Kata mineno wayalo kani. Hata sasa hivi unapoona tukihubiri, Nitiere ng'ato ma Nyasaye omiyo teko. Kuna mtu ambaye Mungu amempatia uwezo ewi pesa. ama mamlaka juu ya pesa. Pesa okontrole. Pesa haimtawali. En ema ogolo pesa. Yeye ndiye ametoa pesa mondo okelgo tunge madongo ka, ili mitambo mikubwa iletwe. Tineno. Naona. Ka Nyasaye omiyi pesa owadwa. Mungu akikupa pesa ndugu Yudo yako, ka aneno kodhi medi moko. Naona kama atakuongeza. Gi joma ochung' gi chokruogni. Na wale ambao wamefadhili mkutano. Gol ka gima ilokori raura. Hebu toa kana kwamba wewe uko na upunguani. Nikech gima Ruoth ng'iyo. Kwa maana kile anachoangalia Bwana, How you handle ni vile ambavyo unashughulikia what you have. kile ulicho nacho. To kinyalo tiyo ne ng'ato, na kama unaweza kumtumikia mtu, miher gir ng'ato, na ukapenda cha mwenzako, Jehova yawa yawa dirisa. Bwana atafungua tu madirisha With that, na mamilango. Ong'eyo niya, anajua kwamba komiyi, akikupa, tibiro miye, utampatia yeye. Ing'e gimomiyo Nyasaye ok mi ji pesa? Unajua ni kwa nini Mungu hawapi wapo Komiyogi matin, akiwapatia kidogo, kipe Kipenje. Ukimuuliza, Wadwa tiyo ne Nyasaye. Tunataka kumtumikia Mungu. Imede gi gimoro. Je, kuna kitu? Aonge go. Ya sina. Aonge go. Sina. Aonge makata. Sina hata kidogo. Kata. Sina. Nyasaye neno. Mungu anaona. Manyaka ma in go no. Na ambapo hata hicho ulicho nacho Imayi. utapokonywa. Mami ng'ama ni. Apee mtu aliye nayo. Pamne Yesu wa. Pigie Yesu makofi. Haleluya. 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 Chokruogni. Mkutano huu Joma dwa golo pesa. watakaotoa pesa Idwa ywak igolo e dhier kaka migolo gi gi nyororo. watavurutwa wakitolewa kwa umaskini kama watu wanavurutwa na nyororo. Nitie dhier moko maricho. Kuna umaskini wa kupindukia. Jomong'eya ong'e kaka timo neno. Wale wanaonijua wamesikia ushuhuda wangu. Chieng' moro bishop, Siku moja askofu, sufuria mar guok nolal e landi mwadake. Sufuria ya kulisha mbwa ilipotea kwenye ploti nilimokuwa nikiishi, Koro eka ng'ama rito landi na yule mlinzi wa ploti manyo sufuria mar guok. Anatafuta sufuria kulisha mbwa, Sufuria mar guok anatafuta sufuria hiyo ni olal. Imepotea. Omenyo Akatafuta telaro na kwenye uga pale, owacho niya, akasema kwamba kang'iyo udigi nikiangalia hizi nyumba onge ng'a nya kwalo sufuria ka. Hakuna anayeweza kuiba sufuria. To od joimbo ni Na kwa nyuma watu wa imbo hapa, od joimbo ni nyuma ya watu wa imbo ema sufuria tigo nitie. Hapa ndipo sufuria yetu ipo. Abe natede stove moro kama. Mimi pia nilikuwa napika kwenye stovu. Chieng'no naywak ma stove otho. Siku hiyo nililia mpaka stovu ikazima. Nawacho ni Nyasaye, Nikasema Mungu, adhier dhier manade. Mimi ni maskini wa aina gani? Manyaka gima guok chieme. Ambapo hata sufuria kulisha mbwa. An suspect. Mimi nashukiwa. Hey! Ruoth nogola e dhier. Bwana alitoa kwa maskini. Kinyororo. Akanivuta na mnyororo. Kawuono. Leo. Kawuono. Leo. Kawuono. Leo. E nying Yesu ma ja Nazareth. Kwa jina la Yesu Mnazareti. Wabiro tiyo ne Nyasaye. Tutamtumikia Mungu. Nyasaye biro gwedhowa. Na Mungu atatubariki. So lweti ofuko. Weka mkono kwenye mfuko. To kiny. Na kesho. Kata iting'o odi te. Hata kama utabeba nyumba yako yote. Ting'. Beba. Nitie gik moko momoko e ngimani. Kuna vitu vimekwama katika maisha yako. Jayali we na kawo sani mang'eny. Mhubiri unisamehe, nimechukua muda wako mrefu. Yaye. Yaye. Jameni. Jayalo moro Kisumu ka. Mhubiri mwingine hapa Kisumu. Obiro wacho na ni bishop igole e ot. Akaja kwangu akasema kwamba nafurushwa kutoka kwenye nyumba. Wuon ot okelo ne bouncer ma Kondele. Mwenye nyumba ameleta mabouncer wa pale Kondele. Obiro dare e Migosi. Wamekuja kufurusha kwenye nyumba yake kule Migosi. Koro en gi nyithinde ode gi jaode. Sasa kwa kwenye nyumba na mkewe na wanawe. Nyithindo neno malich. Watoto wamesononeka. Dhako neno malich. Bibi pia amesononeka. Owacho ni bishop bikonya. Kasema askofu njoo unisaidie. Abiro. Mimi nikaenda. Yudo bouncers. Basi nikaungana nao mabouncer. Penjo ni jowadwa en ang'o? Nikauliza ni jambo gani? Wacho ni, wo, uru, wa, ufala tutaki. Wakasema, sisi hatutaki ufala bwana. Kaso gi muma, gi muma. Nyinyi kila mara Biblia, Biblia. Wan wadwaro pesa. Sisi tunataka pesa. Ka onge pesa tuwuok oko. Kama kuna pesa toke kwenye nyumba. Abe udwa pesa di. Nikauliza mnataka pesa ngapi? Ni elfu pradek auchiel. Ya kwamba elfu thelathini na sita. Awacho ni dakika achiel. Nikasema nipende dakika moja. Adonjo kapuna. Nikaingia kwenye kibeti changu. Andiko negi check, akise kama. Nikaandikia hundi, nikasema kwamba chukueni hii. Go e bank pod ariti ka. Enda kwenye benki na ngojea hapa. Koro jayalo kosetieko. Mhubiri alipomaliza, Ang'ise ni jatich Nyasaye. nikamwambia mtumishi wa Mungu, Nitiere jochiende moko mok gwe gi haleluya. Kuna mapepo ambayo yapigwi mateke na haleluya. Manyori nyaka e otgi. Haya ambayo yanakuaibisha hadi kwenye nyumba. Magi ogol gi haleluya. Haya tolewi na haleluya. Haleluya. Magi kawo gimoro mapek. Haya unachukua kitu cha thamani. Jachien tugo koda. Nasema shetani unanichezea. Tugo koda. Unanichezea. Igoye kata gi kom. Unapiga hata na kiti. Duong' odog na mina. Tukufu kwake amina. Duong' odog na Yesu. Tukufu kwa Yesu. Kiny kore kalich. Kesho ndio sasa itachacha. Piny Rongo. Kule Rongo. Ne waneno dhok apar gauchiel. Tuliona ng'ombe 16. E crusade kama. Kwenye mkutano wa hadhara kama huu. Ka ji thegore gi jochiende mag dhier momako ji. Watu wakitengana mapepo ya maskini yaliwashika. Kik iwach ni onge gimoro. Usiseme kwamba huna kitu. Mano lugha mar jachien. jachien. Hiyo ni lugha ya shetani. Matin ma in go Kidogo ulicho nacho ema nyaka imi ruoth. Ndicho lazima upatie Bwana. Duong' odog na amina. Tukufu kwake, amina. Isegolo gimoro. Je, umetoa kitu? Mae kama koro wang'i chide igolo agola gimiyudo. Hapa sasa we au usisite site, unatoa tu kile ambacho umepata. Adwa luongo jatich Nyasaye Amonde. Nataka nimwite mtumishi wa Mungu Amonde. Mondo koro choki ma be jamwandu. Huyu pia ni tajiri. Ma jamwandu. Huyu ni tajiri. Wan ruoth osemiyowa mwandu. Bwana ametupatia mali. Kuma ne iyanyo wano. Mahali ambapo tulikuwa tunatukanwa. Yaye. Jameni. Mwandu no kawuono udwa yude. Mali hiyo leo mtapokea. Kama iyude warruok ema iyude mwandu be. Mahali ambapo unapokea ukovu, hapo ndipo pia unapokea Chang mali. ema iyude mwandu be. Mahali pale unapokea uponyaji, pia ndipo unapopokea mali. Isegolo. Je, umetoa? Ariti. Na kungojea. Gola gola. Toa tu. Gol be wek thagori migolo te. Hata kile ambacho umetoa usisumbuke Iluonga ni kurudisha. janabii mar pesa. Mimi naitwa nabii wa pesa. Mimi na janabii ma pesa. Mimi unavyoniona mimi nabii wa pesa. Donga awacho ni an janabii ma pesa. Si nimesema mimi nabii wa pesa? Alemo ni tiyudo. Na kuombea na unapokea. Kawuono asechamo elfu ang'wen mar ng'ato. Leo nimepokea 4,000 za mtu. Oro from Eldoret. Ametuma tu kutoka kule Eldoret. Nabii. Akasema mnabii. Iromoko. Nipokea hizo zingine. Iromoko. Jambo langu limekwama. Tangeni kiwuoyo. Najua kwamba ukiongea Tayudo. nitapokea. Ati niseoro gimoro. Nikamuuliza umetuma kitu? Wejo yalo moko mag dhier mawacho ni kia gol kia 310 kia ang'o maka mako ko. Wacha wale matapeli wanasema kwamba toa 310 kitu kama hicho. Owach ni uto unutina. Imeandikwa kwamba nyinyi mtanitumikia. Uto unutima ang'o? Mutafanya nini? Mtanitumikia. Uto unutima ang'o? Ninyi mtanitumikia. Neno gima timore no. Unaona kinachofanyika? Nyara. Binti yangu. Akoro ni kawuono. Nimekutabiria leo. Dhi Amerika, dhi London, glory Enda. ni machon, Jehova ochakotuo. Enda Marekani, enda Uingereza, Mungu akuregeshe utukufu ule wa Ile zamani. Nyanza kagiwer. Wewe ndio ulibuka hapa Nyanza na uimbaji. Un gi nyaka Kanaan. Wewe na binti wa Kanaan. Yesu pake. Bwana asifiwe. Unyuolo nyithind wer mang'eny. Mezaa wana wengi May katika uimbaji. God bring another glory in your life. Mungu alete utukufu mwingine katika maisha May yako. you shine in the name of Jesus. Ukaweze kuangaza katika Gige jina la Yesu. moponde mudho. Vitu vyako vimefichwa gizani. Jehova mondo yao. Bwana vilete. Mondo chako tingi malo. Akuinue tena. Gi mwandu mag kingdom. Na mali ya ufalme. E nying Yesu ma ja-Nazareth. Katika jina la Yesu Mnazareti. Ting' mari misegolono. Beba chako ambacho umetoa. Ting' mokalo wiyi. Inua zaidi ya kichwa chako. Kata ka nyithindo dhi nindo kech wach ni ninduru Nyasaye kawuono achiwoni. Hata kama watoto watalala njaa, sema leo laleni. Dong pile Kila mtu uchiemo. Si kila siku mnakula. Pod udhier athiera. Na bado nyinyi ni maskini. Wil gi Nyasaye. Badilishana na Mungu. Mondo Nyasaye wil kodi. Ili Mungu abadilishe na Wuora, wewe. erokamano. Baba ni asante. Ne lwedo ka lwedo mochomi. Kwa kila mkono ambao unakuelekea. In Nyasaye mapok oriambo. Wewe ni Mungu ambaye hajadanganya. Kaka nigolowa e piny yugi. Vile ambavyo ulitoa katika mavumbi. Kuma ne kwanowa ka jokuoge. Mahali ambapo tulikuwa tunaonwa kama E kaka wezi. iting' jogi. Bwana wainue watu wako. Lwedo ka lwedo mochomi. Kila mkono unaokuelekea. Ruoth ing'e somo. Bwana unajua kusoma. Som kendo ikete gimoro. Usome na uweke kitu. Ka giwilo kodi. Bwana wakibadilisha na We wewe. nene chokruogni. Bwana ushuhuda upatikane We kwenye nene mkutano. chokruogni. Ushuhuda upatikane kwenye mkutano. Jomoko ichako iting'o malo. Ya kuwa mwingine pia umewainua. E yor fedha. Katika njia ya fedha. E yor ohala. Katika njia ya biashara. E yor tije. Katika kazi zao. Joma onge tije. Wasio na kazi. Yawnegi. Bwana wafungulie. Nyasaye matimo. Maana ni wewe ni Mungu unayetenda. E nying Yesu ma Jawar. Katika jina la Yesu Mnazareti. Amen. Amen. Koro sama ikelo no. Unapoleta. To jadabi wacho ni gima itimo. Nabii atakwambia unachopaswa kufanya. Waselamo Nyasaye. Tumemwomba Mungu. Kendo mowuoyone. Na huyu ambaye ameongea. Joma Manyatta dwa ni winja. Watu wa Manyatta nataka munisikize. Kendo weuru tiyo ne Nyasaye gi emotions. Wacheni kumtumikia Mungu kupitia hisia. Ma ok chokruok modhier ma wabiro sole mwandu. Huu sio mkutano wa umaskini. Magi jo Kenya Power ka ok ochulo pesa. Ulimletea umeme na watu wa Kenya Power bila kulipa chochote. Itim ne jaduka moro piny Manyatta. Umtendee mwenye duka moja kwenye mtaa Manyatta. Itim ne dhako madhi nindo kech nikech ochiwoni no. Umtendee mwanadada atakayeshinda njaa kwa sababu ya kukutolea. Nyasaye ema ok kuod wich. Mungu ambaye haibishi watu. Pok ni kuod wi ng'ato. Haujawahi aibisha mtu. Kata obed tuo. Hata kama ni ugonjwa. Makawo pesa ma odno. Ambao unachukua pesa kwenye nyumba. E nying Yesu ja Nazareth. Kwa jina la Yesu Mnazareti. Akweri sani. Na kukemea sasa. Ae piyo. Ondoka upesi. Ae piyo. Ondoka upesi. Ae piyo. Ondoka upesi. Erokamano japuonj. Asante mwalimu. Kata obed ng'ama osomo to oonge gi tich. Hata kama ni mtu aliye na kisomo lakini ana kazi. Ng'ama nie chokruogni to nigi degree ting' badi malo. Kama uko kwenye mkutano kuna shahada la degree. Nyasaye ma jami jotich. Mungu ambaye wapa watu kazi. Imi nyithindwa gi tich awuora. Wape wana wetu kazi baba yetu. Erokamano kuom setimo. Asante Baba kwa kuwatendea. Duong' gi pak gi loyo dogni ma nyaka chieng'. Utukufu, sifa na mamlaka ya kurejelea milele. Wawach ni amen. Tuseme amina. Koro mano e kaka igo lweti. Sasa hivi tunampigia Bwana makofi. Kata joma watch movie mar Nigeria go lwetgi moloyi. Hata wale wanao watazama. Go lweti matek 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 ne Yesu. Makofi kwa nguvu kwa Yesu. Adwaro ni ng'at mowar mopong' gi Roho Maler pesa gi ng'eny kik upand gi tin ofundo pesa gi maber ung'eyo kaka uhandle gi wadwa yalo Yesu ka dakika matin mondo walam Nyasaye gi joma Nataka nikech jogi watu dwaro wahusika. Nyasaye Watu hao wanataka Mungu. Tutahubiri Yesu hapa kwa dakika chache. kendo akwayo ni umove Na naomba kwamba msonge karibu. chal gi musudo mbele E, ikae kana kwamba mnasonga mbele. wadwa yalo Yesu ka sani godhiambo Tutamhubiri Yesu hapa wakati wa jioni. mama erokamano Nyasaye ogwedhi Asante sana askofu, Mungu akubariki. wariw lwetwa wagone jatich Nyasaye Tupige weke mikono pamoja, tumpigie makofi mtumishi wa Mungu. kendo walamo Nyasaye mondo omiwa joma nigi fwenyruok maler machalo kamano Naomba Mungu atupatie watu wenye ufunuo msafi kama wa mama, nikech wadwa nogolwa e chandruok sababu tunataka tutolewe kwenye shida. aparo ni onego bed ni wawero wer achiel kende Dhani inafaa tuimbe wimbo mmoja peke yake. Eh, roho ni to konyaga Roho ananisaidianga. wasuduru mondo wapak Nyasaye aluongo jayalo Tusonge karibu, tumsifu Mungu na mkaribisha mhubiri. DJ kiki